Yango chieng mon liete piny mangima chiliel moro mawuok e gweng' Hamarai Kanyaika Haikolwa e kar chung'od bura ma Kisumu East nobwonjo bang' ka nogerne ot e chenro ma itayo kod riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation. Eunice Ogolla ma en jaiga 61 ma en achiel kuom mon liete ma kwan gi koro sani ingo 30 e alwora ma Nyanza ma osesir kod gedo mag udi manyien e chenro no wacho ni sani koro entiere kod geno ni kata ndalo ne e piny ka koro biro medore. Chenro no geto mon liete ma chando mathothgi bende anyuola ojwang'o. Tembe haraka. Asebedo gi thagruok nikech kama ninde. Kani yuda ka nindo tinyalo paro ni janeko. Nikech kiyudo ka riera pien gi dhok ne en gima wich kuot. To maduong' agone Raymond Omolo erokamano gi joge. Gitimo na ber. Gitimo na ng'uono makata sani kibiro to an dhano. Anago mana erokamano. Akwayo mana jowa ma jodala ka joluo mondo wasirru sirikal, wasirru wuodwa Raymond Omolo mondo eko med yudo teko mang'eny mondo med timo gigeki. Kawuono odiochieng' mar widows kata jok ma onge chuogi to waneno ni onge tiende mondo wadhi kamoro to wabika kech mama Eunice mwabiro ka ninjo osebedo kadak marach kabisa. Ngimane te osebedo kadak marach kano nyiso Daktari Raymond Omolo to nowacho ni odiochieng' ma kawuono ma jok ma onge chuogi celebrate ni wabie Kolwaka mondo wa celebrate kode. Tunasihi wa Kenya wenzetu pia popote ulipo tembea, kama kuna wajane katika eneo lako tafadhali usiwaache kwa sababu kuna vitu mingi ambavyo wanapitia. So tunasihi siku ya leo tunaposherehekea wajane wetu tunaomba mtembee pamoja na wao na pia tuweze kuwa kama jamii.